Ni jatend migao mar somo George Magoha okwero jogo mowacho ni fungo weche wi penj madhi nyime mar klas 12 KCSE. Magoha wacho ni penjno ok owinjore owachi weche mok adieri to ahinya kotenore gi lipode mag kuo mag penj. Magoha mane losi kaunti ma Kisumu kuma ne yawe penj ma odiochieng' ma kawuono okoni wach mar tudo siasa kod penj madhi nyime ok ni kare. Osingo ni kochakore kawuono gibiyie ne ng'ata rwako weche moko kata mag siasa e chenro mar penjno madhi nyime. Ochung' kar tiende ni nyaka sani pod onge penj moro amora mosekwale pachoka kama biro mana ndalo matin tok jopuonjre moko mag mbalariany maki kod apisas mag obila mag okwach kich kitudo gi ketho mar temo kwalo penj ne jopuonjre. We shall not allow any political narrative into the examination process. So if somebody is trying to do that, that person can take the shortest route to hell. We are serving this government of today, the one of today. We have no intention of serving any other government after this. Allow us to serve our children. As a matter of fact, we are going to be sure that from now on, any statements as it pertains to the running of exams will come either from my most humble self or from the chairman of the Kenya National Examination Council.